Erokamanya. Ratengo koth kutiende ka wadokiri. Nyiso ni agenda mane ma in go. Ni siku yiengore ne wach ni in gi agenda mopie ne jo Kasipul. Kuom dakika moro madek kama nyiso agenda ma in go gi jo Kasipul. Erokamano. Motelo adwalo ne ikora mowi ahinya jomumbo ma jo Kasipul. Ne adwa chomora gi dongruok tir. To no be dongruok ma onge koma kata full stop. Dongruok ma onge kiawa. Yore waricho e Kasipul. Sikunde wa nie rang'eny mapiny monego ma achano ne adhi kete okang' mamalo. Pi wachando pi, jowa uchando pi. E yore mag pur, kodhi gi mbolea wachano. Kadok chien nitie gimiluongo ni CDF. E CDF ne nitie basari. Adwa ne gol basari ni e lwet mbunge, duoke to gole e lwet women rep, gole e lwet governor, gole e lwet ker, duoke national treasury, kae to kowe skunde direct. Mondo mi capitation yudre. Agombo ne nyathi ka nyathi osom nono. Nikech gisane kati yier komiti machal nade. To giko ne ng'ato biro deo wadgi malo nyathi ng'ama chielo. Adwa ne tiek weche machalo kamano. Omiyo adwa ne gol gini e lwet mbunge to rwake school direct mondo puonjo bed nono. Mano motion mabiro kelo bura dhi bedo chik e Kenya ka. Kendo an gi geno ni wabunge mamoko biro riwo lwedo. Mar ariyo, ni mar wajopur, wajomumbo. Adwa na kelo mswada nikech mane tij mbunge mokwongo loso chike. Chik madhi kelo dhi miyo ni mar gi jochul osuru dhi miyo jowadwa wang'o mbolea gi kodhi nono. Wano nonyuolo wanomo ni wan mumbo piny madhako piny momewo. Omiyo agriculture no pur no emwachamo. Emomiyo nyaka ting' jowa malo watiego weche mag yuko jamna makoro chendo kata siasa masame. Mae gima dhi tieke. Adwa ne wang'iyo masin makunyo pi. Sani kunye gi milion 2. Masin cha kwa ng'iewe mwabedo kode kaka constituency en koro pigno wabiro kunye e raoi ma budget mwadhi bedo go e wach pi didok chien. Change budo wadhi gero go tangi e wi gode kata kunde mungirore met kae to pae mol ka donjo dala ka dala. Agombo ni katieko tija to dala ka dala to bed gi pi e thulwa kanyo. Marogo gik mochando. Maro kum turo maromo nade nikech wang'e ni yiero machielo dhi tim 2027. No kaluwore gi tija idhi meda higa 5 mano gichande pita. Ang'e jothurwa gi nikech sani to gidhi miya. Okay. Sani e kinde masane ta pod gikepo. Okay. Nyo gidhi e magawa en hotel. To hotel ok nende isike. Iduogo dala kotiende ka. Sani to gichiema to giko giduogo mane magidhi go nombulu kata mna 2027 ginuoya kaluwore gi tija. Erokamano. Idiero wach mar ting' kata tije mjumbe kaka loso chike to iye kanya neno kiluongo tije moko matimo kod sirikal ma counties. Kunyo pi en ting' mar sirikal mar county. Mano ni mag pith gi pur gi sirikal mar county. E wach some wacho kanyo ni dwaro neno ni agulu mar CDF ni gi pes mag bursaries gi onywand gi kanyakla okiri kamoro achiel. Dibed ni ging'eyo moro ni nitiere twak ma kamano dhi nyime e bunge mar piny Kenya. Okawinjo kanyo ole. Dibed ni be ing'e ni mano en twak ma dhi nyime e bunge mar piny Kenya sani. Kapoko gidhi donjo nade? Kapoko gi kare an madhi jiwe. To en agenda na ma kapoko gi kare to biro na kanyo e madhi mi kadhe. Pi ni e lowo mbunge. E chik mane?
ene lom bunge chalo education bende ni lom bunge ni infrastructure kama di wach ne ni e county en agriculture to nikech angama dhi loso chik manie bunge manie Kenya mamiyo county teko mano bunge maloso temo miyo adhi yalo kacha okura na beleng okano ugo leng berne mago gik minyalo losi maloki temo miyo jumumbo dhi yera e mondo mi alok chike maricho machalo kamago mahinyo jowa Erokamano. Mwalimu, ajenda bado na joka sipule ni mane?